Anyuola mar jogo mano wito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago pacho ka ndie nochopo e apis mar duol mang'iyo tije mag obila miluongo ni IPOA mar ndiko dhogi ka gimanyo ratiro ne wedegi. Kaka jofumbo marwa Nyakidi lero, jakom mar IPOA Ann Makori to lero ni gitimo nonro e wi ji 41 manowito ngimagi kod ji 199 manoyudo hinyruok e ng'anyo. Okinyi ma kawuono, anyuola moko 13 mane owito wedegi kaachiel gi joneno ochopo e apisi mar duol maketo nyong'ong ne tije obila IPOA ma ndiko dhogi kaluwore gi tho mar wedegi e ng'anyo mar rowere mosebed kibago pacho ka. Anyuola mar Charles Owino mane ochiel gi magina e boma ma Kitengela en achiel kuom mago mane ochopo ndiko dhogi. Ka giloso, giwacho ni gionge kod yie kuom obila ma pacho ka. Kenjwa masani ta onge imani gi body mora mora momakre gi serikal. Okane nikech kane wane iye kuro no nyiswa ni nyaka wagol witnesses mane ni e crime scene, e scene mane nyathini othoe ni. To yudo ng'at manyalo wuok mondo owuog e lela mawach ni ane mane ane scene kata ane mana adhi ago picha tek nikech witness protection is like in this country tek mondo wayud ng'at manyalo protect the witnesses. Koro ok wanyal yudo witness as per now. Giluongowa mondo mi gifuatilia kes mar Charles Owino, lakini kaka ung'eyo yewa norumo kamoro amora. Body modong godo gi yien mana body wakende ma wating'o mawuothogo, lakini we hope for the best. Ni gibro temo to wabro neno matokeo. Sani eri to waonge yie mora mora. Kennedy Onyango ma jahigni 12 mane ochiel gi magina e boma mar Rongai e kinde ng'anyo ma tarik 27 dwe mar 7 higani bende anyuola mare nochopo kendo wacho ni gionge kod adier ni gibiro yudo ratiro ne Kennedy. Anyalo wacho ni IPOA gitemo matek ahinya mondo nyithindwa gi oyud justice, lakini ok wanyal bedo 100% sure ni wabro yudo justice. Ginyisowa ni wanyalo kelo witnesses, to ka wane ma wan gi lit to witnesses gi wadwa yudo kanye. Jakom mar IPOA Ann Makori owacho ni gitimo nonro ne ji 41 manowito ngimagi kod ji 199 manoyudo hinyruok. Kuom buche 41 magitimo negi nonro, buche 4 nochwal e apis mar jamin wach. Kuom 4 go, 3 noduok ne IPOA mondo tim nonro matut, kaachiel moro to apis mar jamin wach nopuodho kowacho ni gibiro dhi nyime gi timo nonro. We are looking at 41 deaths, at least 41 deaths. I've not said that's the maximum, but that's what we have on record as IPOA. And 199 other Kenyans that suffered different levels of injuries. And of these, we've already shared 4 files with ODPP for their independent legal review. One file, the DPP has agreed with our recommendation on 1 file and returned 3 for various cover points, which we've worked on. And I can assure you before end of week, we shall have resubmitted those files back to ODPP. E kindego, IPOA wacho ni gisebedo gi kinde matek mar yudo joneno manyalo konyo kendo chwalo mapiyo nonro. Riwruoge makedo ne ratich oganda mag haki kod Vocal Africa okwedo teko mathoth ma obila osetiyogo kuom jong'anyo kendo wacho ni gibiro siro nonro maneno ni anyuolagi oyudo ratiro ne wedegi. We cannot allow our country to go down this very, very dangerous path where exercising your constitutional right actually leads to your death. Kata obedo ni riwruoge makedo ne ratich oganda kaachiel gi mano marango chenro mag obila oseketo kenge makare mar neno ni anyuolagi oyudo ratiro ne wedegi, kwayo maduong' mar anyuolagi en mondo chenro makama otim e yo mapiyo. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.